Machiegni chenro mar Kuku Mar Wach tich-tich kende premium nagi Lolwe TV en chenro ne Roma bende premium nagi nena hinya chenro ne Roma bende tich-tich kende piny loka ire Kenya kaka chiel kod oko mar Kenya nikech Lolwe TV gini en maro nowacho mondo mwakelu governors makelu mwasekele nowacho kele senators mwasekele kachiel kod jotelo mopogore sefayo kod amenaji mondo mwakelu city manager ma Kisumu County abala wanga wacho ni wuoyi ne Roma wacho to gige ko nyaka kete tende moko chino donjo mateko dok piny koso pod mweche ne mata weche matimire city kae chalna tire koso tire beautification mar county nire kachiel kod gi kumge kuma nosegol pero town to kod moko mato nyinga en Haron Otieno kikui will ni Uhuru Business Park bende koro sanire chak mondo midhano chak dhi kanyo ero bro timeradi idinga tero ma johale Kisumu County moko nyalo baitelo mokongo nyaka ni for the first time ever abala wanga live Kuku Mar Wach yatalede nade antie mokongero kama na nyakom chope Lolwe TV pok ibiro kairi nyaka ne jaromo pinyo sebedo kadwari ne pok iluonga okay kawono ko ilongi bichopo achopo asante sana jaromo city denade bwana city manager city dino ber to pok wachopo kod kuma dono chopia for the one to okane de maracha ahinya. Yes. Jothurwa bende osechako winjo ni ma e city gi magin timo e region ni kende East Africa region manyaka kete yo makare mondo bed city ma region puoyo. Yes. Ok region Nyanza region kende kata kubire Lake region ma e city maduong. Kubire East Africa ma e city maduong. Kia Kampala to Kisumu michope, kia Jinja Kisumu michope, kia Mwanza gipito Kisumu michope. Kore en city ma maji nyalo ok en chiro moro mathis mar joluo en city mar jo region ma jo East Africa manyiso ni picha maduong' en Kisumu samelo Kisumu city en gimoko ne wangi mana matin to wangi nyake mbele ne kada mana e gimoko biro mbele ne Kisumu iloso maber nyaka losi ok ni kata ka wan gi welo dwe mar abich Afri cities. Yes. To mano pod ok mon ni mano kende mu watim waloso Kisumu mondo bed city maduong' maber makata nyithindu bro moro go nyikwayo be bro moro go migusa balanga sasa mangato donjo go office mara mora ntiere lek mar ngato sana lemo ge kuma siasa kata mage kuma jatelo e walo yeki gik mani get ne mondo metim kibede commerce city manager ma Kisumu sije bukara kai tim se chopo ndio chopo ingeni leadership dwaro gi milongo Kisumu ni visionary. Yes. Nyaka bed jatelo maneno mbele koro kidonjo office nyaka ibed ga point agenda ni nitie miluongo ni short term gi long term. Nyapogi short term ok onego bed mang'eny, ok onego bed ga gi kala uchia iluongo gi ni quick wins to nitie manyalo kawo 12 months nitie bas nitie strategic plan makawo 5 years bas nitie bende mid term. Koro kano wadonjo nwaloso 7 point agenda manone kwa team for 12 months asetieko higa achiel ka to aneno ka most of them osetimo 80%. Nwachako ni wadhi timo gimiluongo ni beautification of Kisumu through urban aesthetics. Mano ne kuongo nyiso ranyisi mar we are transforming Kisumu to be a beautiful city. Ka koro wadhi mbele round about tiyo gi odinga wasetemo loso aisles greening of the city di mbele. Then one rapid waste management system. Rapid waste management ni emananisha ni facilities, equipment mag choko waste samoro kwa yodi gi fuel gi mafuta gango gi trucks. But so far our system mwa kendo koro wan gi at least 200 cleaners, wan gi waste management unit, wan gi cleaning system. Challenge me pod wan go into waste collection points, centers, sites. No search ko adek Obunga, odo Nyalenda gi town center. They are coming up. And then gima challenge me wan go maduong en estates. Waste management estate makoro in the next agenda after 12 months we do manifest it from CBD to the estates. In the next 6 months, iboneno gimilongo Kisumu ni rigorous waste management collection center. Then opening and drainages
and sewer lines. Neno kamigosi no asetemo mondo wayao sewer lines, waste management points, ginenegi drainage system. Nyocha ndalo moko kanyo koth no tagwa ma storm drainage no tagwa kabisa because of the non-motorized civil works mane dhi mbele. No blocks to which was set open up. No one mondo was settled over 15,000 traders. Nyeno kana wa clear kibuye. We cleared exponentially. Wayao ni maber. Tuno estimate no nyalo tieko gere November lakini estimation marwa no nyicho ari biyo ne oknyal chopo ka okano paro. Koro wase negotiate the earliest money tieke en dwe mar adek. Adwaro mondo mi abi kodi e gik miwacho gik matin. Gimondo machako kodi e wach mar beautification kata mana bero Kisumu. Nitie jomoko mang'iyo dana moro mabiro e town ka iri kwa road to wach ne yawo. Ang'o momiyo neno mana ka iketo cabros, iketo mafua e county, doko ni dongi moro mas moro mpugre gi madote. Bero beautification en ang'o? Bero beautification, Aaron, ana asewuotho on over 30 cities in the world. Yes. Kada philosopher no wacho ni the beauty of planning is planning a city and beautifying it. Aristotle no wacho kamano. Kada mane compound ni dalani. Tinde no kigedo ma landscaping itimo ji pidho mafua. The city nyaka bedgi kuonde ma los maber mineno. City be kuonde nyaka bedgi kuonde ma kiwuotho koro kata wuocho kigo rangi. Okobe ni buru chame ji iwuotho jo uso go dino kon maji wuothe onge kata plantation around, onge kata flower. Beautification e manyaka wachak gi Kisumu CBD areas mokwongo. Yamene kwa loso parks, loso streets, mane hat mar Kisumu. Mano be makoro kata ka ng'ato wa London obiro limo Kisumu to wuotho e dear town gi girlfriend ne komoro ni city ni ber. Yeah, mano is mane a planning of the city, mane a paramount part of the city. Mane chiel kum gik mane ipango sama donjo office ne ubro bero Kisumu ka ubro pide mafwani ka ubro bede kabro kamano. And kana yera that take 1 week. Yes. To nasa gombo ndi. Yes. No opportunity no chimora yude. En gima na keto mokwongo. Yes. Beautifying the city. To wachaka gi CBD gi walkways gi pathways. Wabodhi nyaka estates. Wabodhi kamano ka pyramid kata joma bro ka after us. Yes. Nyaka every area, growth area in Kisumu and centers ma Kisumu nyaka be beautified. Estates mage ma uge because en penya chiel mosebedi ka imene ni Kisumu ach ni ng'at ma samoro winja ahinya kone Kisumu ler ndike chunyi town. Uge to estates mage bende samoro beautification bro chopo tego. Ng'eyo ni kipogo Kisumu kaka planning mancho system ni manyien. Yes. Until we on land use. Ute manoger 1940 king'iyo sani gi mabade biye toke kaka neno Nyanza Club nicho sinyiso gini gimuk gigo mabati olil, compound olil, swimming pool kiama karango gin giketho city. Koro nitie gimiluongo ni urban regeneration and renewing the urban area. Kani oger ute gi asbestos makasembo 1930s. Asbestos is a health hazard. Mokinyal yelji dake around the city. Nyaka such estate be renewed. Ni arina giri kakoti. Ni kada slums because they were reduced. Kaka kidio bunga, people own good lands there. They only need to be shown the sample and it should be shown the way ni model mar gedo bila ni wadwar. Woguru ka waged ni ute gi magu. To gido very modern estate. Woguru ka waged ni ute gi magu manyiso ni ng'ato kuwuok bunga to gedo to mano bet ode ko sitiri ga bro share. You know bunga gini individual owners. Yes. Title deed o maggi. Yes. The only thing monya timo kodgi monya negotiate kodgi. Yes. Woguru mondo wamanyi kaka wagedo nuka. Yes. Ngech koro ilo kaji house vidak with those slum areas. Ka utego ka ng'ato nigi kaji otimo ji 1,500 to otimo ji 10,000.
to ger nigi units kata 15,000. Moko units ginya kawo, moko ginya rent. Moko be koro ginya uso. Koro obit a well planned clean area. Seche mida tim gimoro mos kompenyo mai, kisa mida tim gimoro, jomoko ne gi paro mondo idwa mawa lopewa kata idwa gwenywa. Ng'ato ma samoro biro tamore. Biro chuni wuok obunga koso bodong. Instruction ne kaka en. Ing'eyo kaka sani wang'iyo kaka wanyalo solo Lumumba. Ute ma Lumumba no garwa tisu molil motika. Onge value magimede county. Kata jomo dak kanyo. Gidak adara gidak. Koro kodwa gero Lumumba wakwongo kawo data mar jomo dak kanyo. Kech ne gisedak kanyo gini. Gino ne first priority. Lakini ute ni deger kuro nyien. Opogore gin gi modern standard masani. Manyiso ni bech gi tek mondo gergi. Koro gino ni first priority. To giwuok tigedo. Itimo ne gino luongo resettlement plan. Kosetim negi, kosegedi, timo gi first priority. Koro kata ka odo nego kawo 3 million, timo first priority can pay 1 million. Kaka ilo se miyo ji first priority kachiel koda ka gigedo mondo bi jomo kodhi okaw. Uru business park osebudho malach ahinya. Yes, ani en gima osegony thuolo jopiny nyalo tiyo godo kod kinya tiyo godo. Paul Gatot live e chenro mar Kuku Mar Wach, city manager ma Kisumu City migosi Abala Mwanga. Wachina ne Haron, wachini mar bero town ka kizungu longo de beautification, oken mana gima itimo e Kisumu di town ka iri kende kata kamano. En gine romar gato mondo wibiti be set ge kubene moloro Kisumu kar kairi angoma di bed ne timo. Jomoko sebedo kachini woyo en mana gima itimo di town kairi. Bala wanga wachini Haron ok en kamano. En gima dwa rengo machop nyaka 8 states moko mathoto. Kondo mosege machalo kaka Uru Business Park. Ose meja piny koso podi live chenro mar Kuku Mar Wach migosi Abala Mwanga. Jatelo kamano se ger mano se tieki kaka Uru Business Park en thuolo malaje do dweche kalo dhano neno kanyo kata liend gotieno gik moko timore kanyo to ne ka japiny goyo hala kanyo chande. Ang'o matimore jaduong'? Any history mar Uru Business Park ne kano biro. Yes. Nen ker Uhuru Kenyatta emane wacho ni nochakre kilo support to nitie ji ne timo hala kuno, jomoko ne nigi stalls, nyalo paro lwang'ni. Koro kan nodar ji mang'eny kanyo to koro president wacho ni okay, wadaru kanyo to wageru chiro motimo nyalo munyadhi. Koro ema koro noger chiro no gi national government. National government nosegere, koro functions mag market management gin devolve, gin functions mag county. Ochopo kuma koro kero nego yawe kanyo, oyawo chiro no, to konyawo chiro ka ji onge iye. Okonyal yawo chiro ni mashed semantie. Koro nyocha wase low, nenti low mane jomoko no grab, manwa kawo joka haya manwa grab back. Manwa repossess railway be ningen kanyo tingo railway 53 acres mano gere chiro no. Koro ndio welo wacho ni ne chiro sa ger koro udi mid county to low to Marwa. Koro no assign list gi jo railways. Assign list gi jo railways ma with the manage market 60-40. Koro one manage market jo railway be ni kanyo ka supervise watch lopki. Ka boskum ngadi kanu se sign list ni amo miyo pok jepenya de kanyo. Jopiny bro de koro nyaka ne list mana joma ni piny Winmat nyaka ne puodhi miywe maber mondo kwang'e ni traders mane ogo mukacha cha emodhi. Nikech ing'eyo notibupo ka Aron Abala miya stall, ng'ato chopo Abala miya stall. Koro yudo ka Aron okelo ji 10, jomoko Abala okelo ji 10. Koro yudo ka Aron 10 gabala 10, mano ji stalls 300 osele. Koro nyaka wane ni jok mane muka mokwongo emodhi e stall ka. To mano osebedo ka podi chendo matin. Koro no yie ni nitie list mano county commissioner nobiro go. Mano maro ndiko mag jogo nikech obene participate wachi golo ji kanyo. Koro wabiro jo urban planning duoking, housing and urban planning working, obed ki county commissioner wa clean list no. Kose clean list go, we agree on the design.
mar stall madhi bete nikech ma ok en chiro manie bungu. Cleaning list nyiso ni list mar county commission ni godo tiere jomoko ma ok onego yudi, koso list ma in godo jomoko ma ok onego yudi, koso tiere list moro ma fake maluoro kamoro. Cleaning list no me ka county commission oseneno ni joge manentie. One nyaka waket ki biometric system. What do biometricize? Yes. Nikech kwase biometricize, emodoro ni kidonje market for security purposes. Idonje market, tidonje kwa ngeni ne stall number D to in ngane. Ne. Madika uturu marongade bigo sebala. Nikech maendeleo market kwa dachi hukumranyisi. Nyaka ne wachi ne gere matiki mora. Kubedo occupied fully 100%. Maendeleo market ni mbele. Di trade ye kanyo kata kidhi. Kino kena 100% occupied. No, joma poko digi ni joma nigi stalls poko tero gi kanyo. Yes. Stalls osechiwo temo setiyo. Kendo sani watimo KCT e bathe kacha. Mabe dhi mbele ji gero stalls gi. Yes. Ingeni samoro kwa mi space kaka Arun mondang nyaka di many pesa. Mae solution modwa kiwa ka. Uru business market kwa se biometricize yogi. Nikech get one stall might be very expensive for traders. Then where do we negotiate the bank on their behalf? Mondo get stalls gi. Kosa get stalls gi. Then bank ya only account. They can trade and save. For some to mohala chande. Ochulo pesa chande. Ugeto GFD madhe uru business bank. List one the name around negin around okalji 1000. Yes. To uru business structure ne kaka chwa survey other environs. Nyalo ka okara ji 5000. Yeah, nyalo ka okara ji. Is going kama booming. Ibo ido ka jo kinyozi ni kanyo. Ibo ido ka jo ginene jo ICT be uso kanyo, jo electricals, jo hardware, waloso category gi section by section. Yo kene kane ji paro ni en kar rech kalwangni. Ni bo biru tedo rech e kanyo. Nitie section mar maka mo keto ma jo lwang. To bigi be jogo mo chonyiswa. Ni wan kudwa konyowa. Tikumiwa sheds mogergo. Nikech wan wachwe ko watedo. Wan ni wa pap kucha wagere gi kwa maber which is understanding. Kori bedo ka jo fresh produce volunteer, jo nyanya, jo kitungu, jo fruits. En kama dono you be very busy. To bende spaces mudongo. Wan gi ji Pindi Street, wan gi ji Garissa Lodge, wan gi ji Nyamlori, wan gi ji man pod dominance mag Winmart. Akamba lembe mako ne poko yuto. Yes. Kori doga jogo te di fit kanyo wase survey mwaneno mwasetimo drawings. Timeline mari gido the bank stops kodi square. Timeline mari ankara majogo nyalo pe. Gini koro kwa chako kaja housing urban planning bureau. Yes. Then we seek the audience of Mogi county commissioner. Yes. List no mo kwase deal go. Yes. Then we are good to go. Kuru ndalo marom nani. Wacha by this month by November watieko wacha. Wacha ni kachopo November to gitieko wacha ni romano mondo mi jogi kuma no gol chino pogore gero kono gi kuma ginyalo dhi mar mondo mi gitimo hala. Kanilo se deadline mar giko dwe ni dedo. Angeni ni se mulo wacha ni mar kiduye. Kibuye se chwalo deadline mare moingo nyadere. Kawuono en tarik 1 November ni singo cha. Ni se lose ni. No chwalo de chia. Bit fair to you. Sadi kana kindu mani makoro wote no kadano donjo kibuye. Moko wanyisi. Yes. Kibuye into phases. Yes. 2 phases, phase 1 and phase 2. Yes. Phase 1 ito mogika USP project. Emina no kigero sani timo roofing. Koro phase 1 Yes. utimo textile. Yes. Utimo metal work. Yes. Jo tip utimo jo carpenter. Jo leo. Tingeni mana 30% man Kibuye. 70% man Kibuye gin jo fresh produce. Jo nyanya, jo alot, jo pio. And then 10% be majo mitumba. Gigi mopogore. Koro mano mono utime phase 2. Yes. Koro kibiti ko phase 1 iketo jikate to jogo dong dika. Koro nyaka tim the 2 phases mutiekte. Kure time kara. The contractor for the phase 2 odonje site in December. To the oil for 120 days. Kangen. Emana kwano ni the earliest no Kibuye nyalo bedo no ready modwa keteji en March. Latest April. Nego beni kanyo selosi. Phase 2 eni dijima timo paving canopy, the parking kila kitu. Phase 1 ema dika ogedo mineno ka. Di stores ga. Phase 1 ngeni Kibuye nena production center. Yes. Koda distribution center. Ngato loso kombe to store to joma kuburo waro to uso.
ngato twango lewni mang'eny to store jomoko bro waro to us koro mani phase 1 phase 2 tidhi gara stores mag and fresh produce gi cereals wana city manager nyaka walos kodi wachini rimar estates vehicle mane ibero nyaka walosi kodi yilogo misebede kwachi neno kwal mag sirikal grabnas nyaka walosi wach mar kumari iko e town kare nyaka walosi competition no corruption be kara mibande milie ko nitiere e city of mari nyaka molo chutho wachini rimar angeni county ma Kisumu kamano muko Kisumu te tire kuno mwacho ko jure lwe lakini dano wachini city manager ne nitiere kanigolo waka kuno oko gari nyaka tana kamba line dinde ango matimore live chino mari mar Kuku Mar Wach nyinga en haron kikitendi mulo remote mari getelo mari mar chino mari kod bigosi abala emwanga live biro banki na macho Kilo mari marchino mari mar Kuku Mar Wach chenra chiele kenda minene pinyo nagi kairi kod pinyo maoko nikech Lolwe TV gini en marchilo mari kod migusi abala emwanga city manager e Kisumu county #tire city wasoptire ako pende gik manyaka duokni chenra chiele kende mar Kuku Mar Wach because abala wanga mapinti dakika chiele kama ili kende Aniyo ni Kisumu county kado kamano muko mo Kisumu kairi mar mondo mi ubergi tiri kuno moko muko direru kata kamano dana mano gol chande kwara mano gol chande eno ko meto bigo sabala wangano muko waka to ka bungo matiye amatimore case for example Kamba line no mano is not the true picture. Yes. Kanyo ngeni encroach into railway property. Yes. Railway property related to port. Renovation of the port and revitalization kelo port mondo tikendo kuonde ma yudo ka koro ditime a lot of port activities and then kama port ntie bene nyaka bed secured koro ji no donjo nyakuon go modonjo rele moko nyaka fence pin ma demarcation not manyien mu street do ne gidino te moko nyal kata logo inge Kamba line so can enter street sani which is going to be done very well. Kuonde go podi di team gi for the keti for biashara. Gima bere ni koro uru business market tie. Emaje ingeni city ka city nyaka bere gi market areas gi designated trading areas. Okenya ka city loko jungle ngata ko chudo kedo kioska. Chal ka jo car wash. Ginga gi cheche do gero space to kisekete car wash to ni paka nyaka lakndara. Gi jo kiosk. And then hawkers because it is old koro oyere lakndara to sepete en koro loko kanyo open air market ntinya ka bed gi order mar trading rules okay site otera kenya chelo benen mar kundo gi ko asli estate manager ber ndiye maka sembo gede kundo ni kuna wewe fact ndiye to be certain ndiye poko munki yes no not ndiye Anderson no qualification built on design. Yes. Built on design igoro kosegoro tingiyo jok mabro dak kanyo. Yes. To gidisibid that design to investor biro gero. Maka sembo na sellero ni koro mai marare. Yes. Ni maka sembo construction di chakre very soon. Oh. Maka sembo gedo ni chakre machiegni. Nicho setim tendering to nicho gidok for tendering process. Lafu andige do kanyuma chiegni ma kapo ki gorumo to wona no contractor on site to podi ingeyo kine windege kucha kadi in area of view ma Kisumu Kisumu CBD estate gine kaka ute ko richo ine ka ok chal kada keno kumoizo ni nywandruok mabor morie ki estate gi ok chal kada ni kaka men Kisumu nti koro urban regeneration en a process mondo Kisumu bedni ni housing settlement mochikoyo samayo se housing settlement mochikoyo tire joge kuma noko yulo eyo mochikoyo misebere ko acha ni public lands wano bedo grant ma oduoko wan tire karaganyika account ma Kisumu pasente jadi mosedoki adima podi tire ko moko bede biyo nuwe musedi mumoko ngato to kondo go na gin makpinyo acha onge ko mose moko makpinyo acha doko muka Kisumu te kuma muko genu ko pinyo acha to bende ingen aseka nuonu dinge ni jomo keto Kisumu ka ne gin kama nuonu ni councillors
Jomo jawo Kisumu. Jomo ne council mag municipal. Kane gisedhi kanyo to tij ka ng'ato neno yo kokalo kamae to siemo to dio to uso. To ne gitimo mano gi jo lands department. Ka gisegine to gikawo gi municipal. Magi uso lope kama ng'eny malich mag sani kata kuma gere county headquarters moko nyayude nikech ne giuso lope go. Kidhi tido ka ng'ano no uso ni ng'ano ose di dek ne. Moko be jokugo gore county ge court gi kese court. King'iyo kuonde mana kata mane playing grounds mane nutuge chon kotindo gionge Kisumu kasani. King'iyo kuonde mana were ECDs kata ute sirikal na sisi kata IBC offices mineno kanyo mago ne ute sirikal ma ng'ato ka to uso bang' matek. King'iyo bath na silika social hall ng'ato kawo space mane mar were paki masisho oloko okete nyinge ji no kawo lope gimano tamo gi uso ne mana city hall mane be gichiegni kata uso kakoro court no se uso court mine unti ne ngado ne return to deed no se uso ni court ma Kisumu en kundo ge kuma no se uso marere temo duoko lope ge kuma no se yake e Kisumu county kai in terms of percentage uso jogo atama le duoko lope mana yake ni mwaka waka koro nchi wa se land commission kanyo register of lands koro wasechako process miluongo ni recovery process. Kendo wase yeno wadhi keto miluongo ni restrictions elope go mondi mwatimo sani timo gi quietly uketo restriction elope go kwase keto restrictions wase oro gi ka lands commission then wase chako process gi miluongo revocation process moko no ndie court wadhi yalo kod ikulu. Okay, sitibiko so kimage lope ma no kawo logi utera kwenye mama chelo ke terms of kunma uketo niki mondo be iki Uganda jomoko wacho ni nonyuole Nyalenda odak Nyalenda mabeni magiseduoke radio kata kama tindika ripodi inero nadi bonero ka gima uketho ratiro mag jomoko e dealing gi culture mar pinyu ing'eyo mae gima anyiso Kisumu jomodak Kisumu city kata gidagi kata gi to koro gochupo kama koro gi town ka kanyo kata kanyo nyuli town koro dak e town koro bro di ke cemetery koro di ke cemetery nikech koro chik mar city okoyie ni mondo gika mano lweny man go kodgi manyaka giwe gibi wacha gitima ng'o lakini chik mar city okoyie mondo gike town ka iyo paro no ganda iketo estates magi to bino ka paro mar japiny public participation ing'eyo ka town madhi bedo planned maber to nitie every growth node areas betgi cemetery margi kata kidhi Riat to gin gi their own cemetery kidhi koro wachni dhi Kisian cemetery ni kuro to kine ka sani wan gi cemetery achiel kata Mamboleo koro cemetery nyango mana serve CBD areas na se kwano nigi gin kama oting'o Manyata, Nyalenda, Obunga, oting'o Riat. Ok Riat ginene ka Bandani gini kae, Nyamasaria, Dunga. Koro Dunga to koro kodon weekend chuth nikech Dunga to koro lakefront bire. Koro kama mzungu investors biro dwagero waterfront. Gi cruise ship, gi boats. Koro kochako mukre gi graves. Juluo cha graves mariji Polyview ka mane councilors uso Polyview ka ni cemetery mane ngado mo usi muk choke kanyo kigedo seriously koro kada joma no ko relative tinde dingin ngado watni mo nuika koro nyaka giwede beda kata kidi US kidi kata president ko no ikwana Arlington cemetery okelo penyo mo migo sabala watu watini rima ndonga ntiere jomoko mosebedo gi luoro donam kachishade ne idwano mondo bibe book stores weko mar nokels go bro bede gikelo yuto ne jo Kisumu kuomi kuonde tiburo muko so gin gibo bedo kama Dunga opogore Dunga county mana gi 6 acres kende gi areas mag Hippo Point hotels monyo pigi intie ki plan Dunga intie boardwalk intie waterfront intie jonge area ewe chake gimluongo ni promenade promenade gima thego kind pi gi kuma ji odake en ndara to ke ndara ma mtokni en ndara ma nyalo bet kako betni nyalo interview kata ndara kunam kuno to nitie jetties gi boats to connect to marina nyalo ga wuotho neno
moko mano riparian koro kinyal claim ni mano lopi idhige do nam nyaka bet gi 30 meters from the nam koro 30 meters no koro dana kabire wadwa utilize luongo ni lake front wadwa loso lake front no mondo chal kaka ma Cape Town kata ma Entebbe kwase lose koro ka lopi but lake front mano koro badi kidwa gede nikech investors bo biro aro nyalo biro kanyo gi 10 million dwa nyiew kanyo mondo ger gine don koro uso ne to oloso maber koro tie line ma iluongo ni entertainment corridor gi fish eating corridor moting'o kiosk kangogo mago te jok mantie kanyo go biro kiosk tibo change into modern better kiosk obed kama ler nikech mani koro obro bedo tourism point kanyo ko ger gik mang'eny ibiro ka kelo employment wage earning dibet malo and then ngata mobiro mobidhi donga nyaka spend $100 mo estimate kako in kata gi 500 guest 1000 guest mobiro weekend on $100 mano $500 ose motegno okelo penjo moro migosi bala wanga seche ma waloso e gero gige video te nitiere wach ni rimar Afro Cities pod en gima biro Kisumu koso onge elosi wendo biro NTA Dumara Beach je penyo no sebedi ka ichwale na mokongo ne Dumara pan madele nkech corona koro sani ji osebedo vaccinated ji travel the world is active koro the world is active sani da wuok ken Afro Cities digire na biro Kisumu kai wacha igamanye Dumara Beach Dumara Beach ai mechino mari mar Kuku Mar Wach igosi abala emwa wacha ni haron wach mar iko e city kai rikatel pod exit Mororo city en gima nyaka tem #mare wuotho ge town kai I will demolish live mechino mari Kuku Mar Wach because abala kawatieko kile ni bade niwacho no sebedo ka loro PC yana tigi tamaro is deliberately nekitijo miwacho ni wuok oko to gidhi kawa soya to giduogo watin ori kod office mar bigo sabala case for example Kombedu chiro mar Kombedu ioro ga gidhi kawa soya malo tich mapokatiyo wach mar Kombedu nadhi Kombedu kenda ma address ji ma loso gi ji ma wacho ni ngata mong'eyo ni en gi nogede e chuny chiro ka olop chiro gede na chiwo 24 hours mondo wuok no mukode no koro ne kawana wuok ne nyaka officers maga team survey muane ni ere oko mar market ang'o mane market survey no notim kanotim to samane survey report obiro to nitie ng'at mano ringo dhi e court odhi Kibuye kache winam court kose dhi e court to yudo orders koro no kanya disobey orders koro ka kanyo to wachre no officers moko no dhi moko siling 150 kuome ni naorogi an ng'ana kia kata pokare be kata kako chalo soche moko ng'eyo koro gino an duong officers maga ma wachni ka ng'ato nitie mano dhi kawo pesa kumwanya te wachon kapok adin kodi mano waoro wachno gigo no biro mo waoro ka CID ma CID no timo investigation koro kan mentingo mano kawo pesa to mano wachni wabo deal kode accordingly bene nitiere moko ma samoro sechopo ili kaka city manager kata ma ng'ato chwalo ni ng'o mare nitie mineno kwa timo changes mang'eny e city nyalo ka departments mang'eny wasetra otieko ng'ur ng'eny ma ng'ino nyisi ni kae wach mar wadwa tieko wach mar kanjo koro nyaka rume city ka nyaka wabeda corporate sector koro inyalo yudo ka nitie ji mane osebet kanyo mano ng'iyo gi timbego nyaka koro giwewa thuolo mondo joma nyien obi kilo seche man kanyo yana mondo mi poch gi park nitiere kido mane neno Kisumu kae mar kanjo ma samoro ne goji nitiyo gi teko mang'eny aneno ka saniri man dok chien kendo samoro giloso gi ji kata bed ni samoro ng'ikruok moko nitiere poch gi park kama ber bende mo chiwo poch gi park erokamano mano migosi abala wanga ka watieko Kisumu County thuolo mar higa chieng mabiro nyime ineno Kisumu kar kanyo ang'o manie mbele design irime gato mar mondo bitim thuolo mar higa chieng mabiro mbele thuolo mar higa chieng mabiro mbele en ni wadwaro ni joloko ohala te oyudo kuond mabeyo ma ginyalo loke ohala chieng mineno ka koro kiwuotho ya roundabout stage ma roundabout e dhoga kan kiwuotho ka onge ja ohala kanyo omiye kama loke kiluwo Garissa Lodge ka buildings ko koro kanyo ler yamo kwadi tiluwuotho nyamlori giri ka inyalo dhi to wuotho maber traders te oyudo kuma kidhi makade in Aron kidwaro dhi manyo kata gik water pipe tingena dhi Uhuru Business Market section ni kata dhi Kibuye section ni hawkers bende Tine Street to Kisumu ler
trading area nitie tinyalo wuotho e town maber to kod town bende ler mane mwadwaro no kaka ok nyalre nyoka go dumo bule do ndaro rum tano ingyo kamera e tije do wach mari mugi kende jo Kisumu City ka chiel kod Kenya mangi ma samoro ne nije kamera jo Kisumu City ma en city maru kende ene pride maru ene sunga maru kolose maber makata kori bende dhi mana loka kucha tisunguri ni town maru ber koro konyuru Professor Nyong'o mondo wariwre uru walos city ni bro dhi maber ka koro governor dwaro support office city manager be dwaro support koro wariwre uru mondo wabed gi city maber kik uchandwa wabed uru abeda kaka wasetimo wawinjre to jibet kuma kama to waloso city to dhi maber chopo giko macheno mari bar Kuku Mar Wach wachako dogo time kene chieng machielo riti makawuono ni eri mondo chopo tim mari seche giko ma Kisumu County bende timo mari kapono ntiere nguru mara yene ngato biro ofisi kaja kwenye ngimo haraka sana okay kantiere nguru mara yene mapiyo mara migo se pala manga city manager e Kisumu County lo tim marate uno cheniri obedo kare kocha kare kamera 1 migo se landa kamera 2 migo se jesse omondi kachielo koda kage dandere momi wachopo kare eyo makare kod singa most producer Zero Babel mane tiere ngani gibara moro bedo kare kod india neno Lolwe TV agwero kamana mondo to office mar city manager communication department mare yie ntudo mondo michelo diri odhi kare kendo bine kone nyinga en Harno Tino wachako dogo time kendo chieng machielo riti bedo buteno maber.